pod geno nitiere ni tugo brodhi makare kata kamano wadonje mano mar kuyo nyakwaro Mgajwang. Familia mag jogo mano yudo masira roundabout ma Coptic ya paya ma Kisumu Kakamega pod medo nyiso lit margi kendo lero midhiero makoro dong ka ng'ong'onegi bang' masira makamano. Jafwambo Lina Beta otimo limbe Nyakach kendo oromo gi moko kuom jogo ma masira no nyogore kuomgi. Omiyo report ne yo machal kod mae. Lit gi kuyo pod medo kwako gwenge makatombo e Nyakach kinde ma familia mag jogo manowito ngimagi pod medo nyiso lit margi bang' masira mar apaya ma Kisumu Kakamega kendo weyo dhano mohew 25 kowito ngimagi. Kaluwore gi anyuola en wuoth manochakore okinyi mar Tich Abich kochimo dala mar Nyahera e Kisumu West kuma bende negidhi ywago e migokgi. Kuom hawi marach ne girado gi masira makora anyuola no lero ni nomiyo gibuok ahinya kod dangni mar paro. Tang'ise ni koti no kane kober ogar. Tukona ni kare gam na medwaro no. Adhi agamo ni sweta ni moro e sanduku. Chako kona ni gam ni ogudu. Ka koro wuok e laru to penja ni kore nano kaberi tang'ise ni kore rwakori ka ng'ama dhi wuoth adier. Kogi kar sa 12 dawo gochona koywak tang'ado simu tachich nang'o motimore to chako gochona to nyisa ni bas mane wonoska gini oidho ogore piny. Nabuok mang'eny maka besen mana tingo kaluoko nyathi besen no e lweta molwar e ot tawuok gi ng'wech ka chomo yaora manyimine nagi gi mamwe manomaka. Bende moko kuomgi lero ni thoth jogo manowito ngimagi e masira no ne gin jonyuol mane pod chiwo sir ne familia maggi. En gi nyithindo makiedi machiel no kawe klas 6 dhi timo form 4 Njiko. Achiel ni Nyakach be dhi timo form 4. E sama koro otieko go wuodheni wuode machogo onego join mbalariany. Kano wuok karomo godhiambo kwaduogo to nyithindo nyayudo gimoro magibilo to koro gisani kako weya kodgi ni eki kama makonge tich mora moweya godo ni mae tich mibro dhi konyo godo nyithindo to mae tich mibro konyo go ngima tich onge mora. Gichwalo kwayo margi ne sirikal mamalo koriwre kod county kod jogo manyalo imiyo gi sir mondo nyithindgi odhi nyime gi somo. An gi lit wanga be ok nen nikech gima nyalo dwaro mana migi onge kaka nyalo konyo onge. Kora kwa sirikal no enorum okonya kaka nyithindo go nyalo chiemo kaka ginyalo dhi sikul. E kanisa mar Evangelistic Miracle Church Sigoti mabende owito ji 6 masira no moting'o nyaka bisobe bende nyiso lit margi. Church wa Magot wawito ji 6 walam Nyasaye ne piny Kenya kendo walam Nyasaye ne jowadwa ma koro dong ma onge kod jout gi moweyo gi. Jauchiel ka en from one church kanisa ok nyal wakwayo ni ka Nyasaye nyalo timo ng'wono e chunygi manyadichiel giya malo gi support maduong' ka ok giluor ni ma dot mane ka ok giluor ni ma e dhok mane. Lilian Abeta, Ramogi TV. Musanyane familia